manyi go koko to ing'eni ni giko to onge gima dhi timore. Comrade ong'eyo gima wasetime Kenya kae. Waseng'anyo kode tulo marwe maneno karugo waseng'anyo gi comrade e town ni, waseringo ng'wech ma ong'eyo ma warwako mana lada to wan mine to nochopo kama wacho niya jogi tugo kodwa, jogi wuondowa nikech wan wang'anyo to gin ema gidhi nyime, wan wang'anyo to gin families gi ema dhi nyime. Koro ne wayiero niya wan be wadwa bede sirikal, waseng'anyo moromo. Koro sani wadwa ni mondo wan bende wabed directly a sirikal. Wacho ni waketo sirikal tesre, pinje moko be okawe jogi oket sirikal tesre. Waseketo sirikal tesre moromo. Mogik adwa ni mondo wach ka luore gi kaka ker nochako omedo lemo moko, adwa ni mondo wach kama jomo milemogo kidero gini gi jomoko momilemo temuru mondo ukony go jopiny. Kik ubed ni koro un bosses kata gone usimo kumaki un gi sunga, beduru ni ukonyo jopiny sani nikech economic empowerment ema bro golo joluo oko. Ka pod wadenyo to pod ibro ti kodwa marach kendo gik ma wadwaro ok wabi yudo, wabro hinyore kaka oganda. Daniel Rogo wach ni mogik kwate ko twak mar jogi krok Maxim Comrade Dinah ni mato koro wach matek manadi aneno ni kaka wasewacho kendo wawinjore ni